E pinje kineno te, nitie pinje momeo e pinyni ma kidhi dwaro mwandu magin go mowuok e lo, kata bed mafuta, kata bed dhahabu, to gionge go. To nitie pinje moko kaka Korea, Singapore, Japan, kendo mamoko anyalo kwano makwan nyaka Mauritius. Mwandu mamiyo pinje moko bedo gi mwandu mawuok e lo mopogre gi wach ma pur gi lupo gi onge go, to gin achiel kuom pinje minyalo kwano nomeo e pinyni. Dwarona en mondo wawinjre ni gima biro ting'owa malo, mondo bed malo kacha, en wach ma pur gi lupo, agriculture and the blue economy. Kendo aseneno kuom ndalo matin ni nyalore. Nyocha jomoko ne paro ni yalo swamp ne pek ne en Busia. To kanyocha wawuotho gi kuonde mitime Lower Nzoia Irrigation Scheme ma World Bank okete pesa mang'eny mondo watim pur to molo mar ochele. Iyudo ni ng'enyne Nasiaya chakre Ugunja malo midonjo Ugenya to kod Lower Alego Usonga. To kendo ka gibiro koni ka girango aora mayala kadonjo go Yala Delta, en piny en lo momeo. Anakwau ni kawadonji pur, kendo ok en gima wakwayo mondo idonji pur, ka winjere maler kaka nyako ma Tabitha mobiro loso kae. Amor kodi Tabitha, nikech nyathi ma nyako matin kama ka losi wach ma pur to nego donji chunywa kabisa. Nitie pinje moko ma lo eka achiel kata nus eka mano oromo ng'ato chiemo ndalo gi te, michul gik moko mang'eny mwadwaro mag mwandu kata mwabedo go. Omiyo an ang'e ni Siaya e higni mabiro adwaro ni jo Kenya moko be nyalo biro pango e Siaya. Ok ni jo Siaya dhi Mombasa dhi ka pango. Wadwaro ni Siaya ka bende ji obie pango e Siaya. Ke Siaya dongore. Mon wetena nyalore koso ok nyalore. Wanyiswe kaka River Yala gikone gi River Nzoia mchele mang'eny nyalo wuokie. Kendo sani waketo machine mar rego chele. Ne en wichkuot maduong' ahinya. No, mchele mane donge Isiaka ni tere mana Uganda kidhi rege. Chakre dwe ni irege Isiaka. Kendo en masin moa China magolo mchele aina te ma made in Siaya. Wakelo jinari maduong' mar pamba. Wabro dwaro strategic partners to adwaro masin ma pamba mondo dhi madiany e Rarieda. To chuny dongruok kata ne wuotho kacha kirango gik moket kacha e Siaya magima, onge kama nigi lo maber molo game. Onge kama nigi lo maber molo game. Omiyo game ka wadwa keto tekre wa duto mondo waneni game nyalo nyago mwandu ni Siaya mangima. Jomoyie koda edhi wuodhno ting'na badgi malo kae. Adwa kwau mondo atiek piyo piyo nikech baba kawuono ni kodwa ka. To adwa ni mondo awene thuolo wach monego wach. Nitie gik ma pod ok watimo mang'eny. Is game ka en achiel kuom wards mandirni ok beyo. Ok anyal wacho ni beyo. Ok anyal wacho ni beyo. Kendo nyicha nase kawo nyinge mag nderni te mani is game ka.
is game achiel kuom wards mandirni riche moloyo e Siaya mangima. Kik uparna kia. Is game ka dwaro ni mondo wamed mondo pi odonje dala ka dala. Mon wetena, ang'eni ka pi donje dala, en gima ber matamre gi nono. An mokwongo, en wach mar pi, gi wach mar thieth, wach mar pur, sitima bende awinjo ka iwacho kanyo mano bende pek. To kaka keto gino, en kaka wachano dongruok gi development manyalo konyowa e hige mangima. Nitie gima madwa nakwau ka nikech pesa mag sirikal bende tin kata madonjo e county. Ni hige mangima wan gi suptal Kayala miluongo ni level 4 to ok en level 4. Nyocha jakom obiro mwadwa keto maternity Yala. To kanyocha nowarango kaka Yala onego bedi kendo gemo onego bedi. Jakoma report ni waketo $50 million moro ewi $35 million mancha no waketo mondo wager gimoro mowinjore kama jakom nobire. Wadwa gero structure ma worth $75 million Yala. Mondo wabed gi suptal mowinjore gi kamiluongo ni gem. Mano nyalo timre ka waweyo gik moko mang'eny, kwa donyo matindo mang'eny to ok bi nyalore. Ok kwa dony ahinya, wadwar moko madongo, ok ni ng'ato ni golo Siaya ka ni tere Eldoret. Waketo e budget wadwa gero referral hospital Siaya, ma en referral hospital Siaya. To mano bende biro kawo pesa mang'eny, nikech Siaya ka man gi daktache madongo. Nto referral ma Siaya en referral nikech en mo refer ji kuonde moko, ok ni jotuoche dhi Siaya. Nikech kochopo kanyo mara onge masinde mang'eny onge Siaya. Koro akwayo ni mondo warang gik madongo manyalo loko kit piny. Taondewa moko nitie manyaka bende walok, kaka koro keto lam Yala. Kamiluongo ne Akala, nitie market maduong' machano wasedhi kanyo mabedo gi Akala, mibro gero $65 million. Ma aparo ni wige 2 to contractor bro biro siat. To wadwaro ni lam oringi Akala, yore mokethre Akala gi. Chakre July, waketo Akala lam te, nikech mano is the major center in East and Southern game. Watim koso kik watim? Kwa kanyo to wadonjo Ndori, wadwa timo gigi dichiel kanyakla. Ma East game nitie yore manchon wasebedo piny gi Seth ni kae. Mwase keto madongo monego wadonje kaka county. Now I want to finish like this. Kidogo kwa Kiingereza kidogo. Na Kiswahili kidogo. I want to say that I join effective next